Kamano simroso kinda oyangore ni kwan oganda ma osendikore gi okumba mar thieth mar SHA ni piny kirango kwan ma igeto gi sirkal. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki oyango magi e kinde mano timo limbe mare osiptal ma Kenyatta kama bende nojiwo oganda ni omed rwako nonro magi e aguluno. Cynthia Onyango ni kod lerno. Kaluwore kod ywak mar jopiny ewi pek mar tiyo kod okumba manyien mar thieth, jalup jatend piny ne ochopo e osiptal maduong' ma Kenyatta mondo ne giwang'e chenro mar okumba no ma osekelo wich bar ne jopiny. Kindiki owacho ni kwan mar jo-Kenya mandikore kod okumba no manyien ni piny mokalo, kwan ma ok nyis geno mane sirkal ni godo kochopo e kindeni. It is now 2 months plus since we started out the registration rollout. The numbers are picking up, but they are not good enough. We want to urge every citizen of Kenya to register. Nyaka sani, kaunti ma Kirinyaga ema otelo kod atamalo 26.5 ma en kwan maromo 161 ka geno endiko oganda maromo 610. Kaunti ma Kisumu osendiko oganda maromo atamalo 23.2 ma en kwan oganda maromo 268 ka Geta endiko oganda maromo 1.1 million. Counties ma ondiko oganda ma kwan gi ni piny oting'o Garissa ma ni kod atamalo 6.3, West Pokot ma bende ni kod atamalo 6.3, kaachiel kod Turkana ma osendiko oganda atamalo 4.9. Kindiki opuoyo ber mar SHA ma owacho ni osekelo lokruok makare ngima jotuo ma ni kod tuoche madwaro thieth moyiedhi, kata kamano oyie ni chenro mar okumba no osebedo kod midhiero mathoth ma oting'o pek ewi tayo chenro, chulo gope mag okumba machon mar NHIF ma owacho ni giketo e maino kaka sirkal neno ni okedgo mapiyo mondo jopiny oyud thieth makare. Those who have undergone kidney transplants and heart-related diseases treatment, this Taifa Care offers a better package, especially for post-transplant treatment cases. Many facilities are still having a bit of issues because of the historical debt accumulated under the NHIF. That historical debt, the government is also trying to offset incrementally. We still have 1 or 2 administrative procedural hiccups, and we are consistently resolving those hiccups. Kindiki bende owacho ni gibiro dhi nyime kod limo kuonde thieth ma pacho ka mondo gifweny matut midhiero ma osiptende kaloe, ahinya to mag counties mondo gibed kod rameny makare mabiro konyo e bero chenro mag thieth. Including the hospitals that are under county governments. The national government will work in collaboration with county governments to address those bottlenecks around, especially referrals in level 2 and 3 hospitals, and also around diagnostic capacity of those lower level hospitals. Kwayo maduong' mar sirkal en mar oganda jo-Kenya mondo ndikre kendo riwre kod okumba manyien mar thieth kanya konchiel. Gin bende gisingo timo duto madwarore mondo chenro mag thieth odhi maber pacho ka. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e osiptal maduong' ma Kenyatta.